And sober manner. Wadhi e weche mag sukari, jokanyo e sekta ma sukari opewo bajet maromo bilion 2 moket ne sektano e bajet ma balang' ma higani mane jatend piny opuodho. Jokanyo orwako omendano ma giwacho ni dhi kelo lokruok maduong' e sektano ma giwacho ni oserito dongruok malong'o kuom higni 10 ka George Juma miyowa ler. Higni osekalo mathoth ka jopur niang' kod jokanyo moko e sekta mar sukari manyo lokruok e sekta ni. Chik manyien matayo sekta mar sukari bende ong'ere kaka Sugar Act 2024 mane ochako tich e higa mar 2014 en mano ma bende yande osekelo geno mathoth kaluwore kod lokruok ma igeno ka okalo kuom chikni. Kata kamano nyaka ne kale jopur kod jokanyo moko e sekta mar sukari wacho ni onge lokruok maduong' ma giseneno e sekta ni mar sukari. Bang' jatend piny Kenya William Ruto keto koke budget ma balang' kata supplementary budget maromo bilion 2 ne sekta mar sukari, geno koro duogo ne jopur kaachiel kod jomamoko e sekta mar sukari. Waduoko erokamano ne president mar Kenya kuom thuolo mang'eny kata kinde mang'eny reso jogo ma jopith niang'. Moko kuom lokruok e sekta mar sukari ma igeno keto e tim gin ma oting'o chulo gope mag jopur niang', jotije mag kembe rego niang' kod mamoko. Jotich mane mag Sony ma nochung' e tich owinjo margi mambalang' to gi mane odeko kapok omigi. Jopur niang' bandho omenda malowo milion 185 kuom piny owacho ka jotije mag kembego mag niang' kod mago ma bende ne oriembi e tich bang' kembego mag piny owacho keto e lwet ji giwegi e yor kodesa bende bandho omenda ma kore lach. Ei pesa ma nyocha okadhe supplementary budget nitiere pesa mag jogo mane ochulo pesgi mondo gikaw sukari to kambino nodhi e lwet jal machielo kapok gikawo sukari. Wan bende kaka county wabandho pesa wa mar cess. Nyo wamoko gi chudo mar jopur ma en milion 185 ma jopur osebedo karito nyaka sani. Ka okalo kuom chikni mar sukari ma ong'ere kaka Sugar Act 2024, moko kuom lokruok ma igeno e sekta mar sukari en duoko piny nengo mamalo mar loso sukari, medo lach mag puothe ma ipure niang', keto chiro maber mar sukari, geng'o sukari ma nengogi yot mawuok e pinje maoko, bero yore ma itayo kembego mag sukari kod mamoko. Koro gimiwa seed cane e wang' sa mondo waket e puodho nikech e Kenya ka niang' onge to ok wadwar sukari ma oko nikech wan gi kembe madhi 10 gi wiye. Jakom riwruok mar jopur niang' e Kenya mangima e bwo riwruogno mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers Ezra Okoth Olodi wacho ni gigeno lokruok mathoth e sekta mar sukari ka itiyo kod omenda maromo bilion 2 ma piny owacho koro oseketo tenge ne sekta ni. Ndara nyo okethore. Wago erokamano mane president nokelo 15% mondo wan kaka jopur niang' wadhi walos go ndara kata waol ma maram mondo niang' kik lwar. Moko kuom lokruok manitiere e chikni matayo sekta mar sukari mong'ere kaka Sugar Act 2024 ma jopur dwaro ni oketie tim mapiyo en moting'o neno ni board mang'iyo wechego mag sukari ma bende ong'ere kaka Sugar Board oti malong'o. Kago mana kwan mapiyo e wiya, jogo mabandho pesa sukari kende nyalo kadho milion 300 mano masoni kuonde mamoko ok ang'eyo. Jotich matiyo kanyo gopegi nyalo gik milion 400. Board ni ma onego ting' ji 14 moting'o directors mochung' ne jopur niang' nyaka sani koro pok ochuogi e yo mowinjore. Board ni ema onego ng'i weche ma otenore kod nengo mag sukari, ng'ado rieko jopur wechego mag niang' kaachiel kod mamoko. Onge kaka pesa mawacho ka nyalo roll down ka onge board ma o approve gi. Omiyo election no jopur rito nyaka sani. Omenda makonyo e wechego mag pur niang' kod mamoko mong'ere kaka Sugar Development Levy ma en 4% bende jopur rito ka kuom sukari ma pacho kae kaachiel kod mago mawuok oko. Kuom omenda ni mar Sugar Development Levy maromo 5% mar omenda ni idhi chiw ne riwruoge mag jopur niang' ka maromo 40% idhi tigo e weche mag puro niang'. Pesa ni waserito, mani achiel kuom lokruok ma wadwa ni pesa mobiro go kosechul jogo dong' gimiwa pesa wapurgo. Bende lokruok ma jopur kod jokanyo moko e sekta mar sukari rito en keto duolno mang'iyo ng'ur mar jopur niang' mong'ere kaka Arbitration Tribunal. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromogi wadhi e yweyo ka waduogo wabiro gi weche mag tuke. Tuke mag Nationals dhi nyime e gwenge mag Kisumu, kik idhi mabor.